Owacho maber ni odhi ng'iyo, odhi go kwano mondo ging'i ane ni ka kwano oyie ni en ema odhi bedo ng'ama chung' kaka jatend piny Kenya to sawa, to ka kwano ok oyie to odhi manyo ng'at machielo mondo mi osir kaka ng'ama chung' e jatend piny Kenya. Gik moko ariyo mowacho gi nyalo miyo gi loch. Ing'eyo En ni- owuon kochung' kata en owuon kosiro ng'at machielo. Ing'e ni an an ja Safina Party. Ni Safina safi na pesa. Safi na pesa. Mano Safina Party. Wan ok wadich gi weche mag Gachagua gi United Opposition. Mano margi. Gin gigo mbakgi kendo en ratiro margi ka gipangore. To ka wuoyo kaka janon weche mag siasa, to ok ane ka Gachagua ginyalo kelo jo United Opposition nyalo kelo Gachagua as a candidate. Nikech en o stand impeached as it were. To Ma kosiro chik ok ng'at oyiene. machielo. To nyalo bedo en ratiro mare mar siro ng'at machielo. Mano be ratiro mare kata ok onyal chung' en owuon, to en ratiro mare mar chungo ng'ato. To an gima wachoga kaka Josafina, ni sama giriwre ni, sama giyiero ng'ato ni, en ang'o ma japiny yiero? Japiny yude ang'o? Wan Josafina wawacho ni japiny yude thieth manono, yude skul manono primary, secondary, TVET, ok wachul gope ma bandia mane Nyamori gini gi Uhuru gini okawo. VAT wagolo oko, bech gik moko wakelo mana 5% sales tax, bech gik moko gore piny gatamalo 11 bet 5%. Sirikal okawo hola e bengi ma Kenya ka. Pesa mane bengi ma Kenya ka gi odong' ne jopiny mokawo hola gi. Kidhi kawo hola sani kawuono, inyisi ni interest rate en atamalo 20%, 20. Wan kwasewe kawo hola e bengi ma Kenya ka gi, jobengi obiro sa jopiny mondo okaw hola, to interest rate biro 3%, 2%. To pes dongruok udhi yudo Iholo 1 kanye? million, iholo 1 million, tichulo mana 20,000 kende in e higa as interest rate. Pes dongruok wadhi yudo kanye? Donge pesa nyisi ni ok wachul odious debt higa ni kende. Jogi chulo 2.4 trillion e gope ma bandia. Gope ma noko luwo chike ma Kenya ka nikawo, ma pes mang'eny be noko biro Kenya kagi. Wan wachiko ne jo Kenya ni gopego ok wabi chulogi. Pesa madhi oko no wadwa kele Kenya ka. Odhi chulo TVET, primary, secondary. Costed capitation 265 billion. Nya, tij nya, janyuol en tero nyathi e sikul to oyudo somo manono. Number 2, healthcare Kenya ka costed te. Pes thieth Kenya ka duto en 180 billion. Donge wan gi 2.1 trillion modong' kocha mane wasegolo mar skul. Gol 180 billion iket e thieth ka. Kasto japiny dwaro mana ID kende to odhi e osiptal tithiedhe nono. VAT koro ok wadich go nikech VAT momedo nengo pile ni en mar choko pesa mar chulo gope ma bandia. Nikech ok wachul gope ma bandia gi, goluru VAT iket 5% sales tax bech gik moko gore piny. Pesa miolo e bengi ma Kenya kaendi mikwalo gi, wawe holo pesa e bengi ma Kenya ka, pesa go odong' ne jopiny. Emomiyo wacho ni Safina safi na pesa. Okili iwinjo gima Willis wacho.